Ikora mogiro kamane genya kuom kete Ramogi TV ka koro wachako chenro mar buch jopiny jaduong' Akelo Misori ni koda ka endi jagoro maduong' Kupet. Ero kamane ahinya kuom miwa seche gi mwalimu. Okay. Ni yudo report mane mi jatend piny Kenya gi aput mancho chuogi mondo mi ong'i weche mag somo. Kapok odonje e ng'iende wuon. Imor gi report no koso kimor kode? Report no okamorgo. Okay. Aparo ni jok mano yier gi ker mondo omany kaka wadhi mbele yore mag somo kaluwore gi midhiero mane nitiere sekta mar education. Gimedo mna dhingo iro kar loso gik mano waparo ni onego bed ni giloso. Gima onego bed ni gitimo kata mana ka gibede desk. Onge gima gimedo manyien. To aparo ni nitiere gik mang'eny ma gimedo manyiso mana ni gin ne giikore kendo ne girito mana thuolo mondo gimed tich mane gigombo mondo gibi giti e sekta mar education. Koro an ok apar ni timno kata bed ni gitiyo to opogore gi gima noche wang'eyo. Gik mochan giloko mana nying gik moko to giloko structure mana nyalo kelo lokruok maduong' kaka ne midhiero ne ji paro ni nyalo timore. Nikech gima neno ka ginyien ahinya ma gikelo ma bende pod an go gi ng'ur en kaka ibiro chul fees e university. Kendo kaka gidwa ng'eyo ni to ng'ama onego bed ni miyo kony mondo odhi ochul fees e university. Pod giweyo gik moko mang'eny ma pod aparo ni nonego bed ni wan go kata census mokalo. Ni study mar demographics onego bed ni ne nitiere gima waseng'eyo ni to vulnerability wang'eyo wa define nang'o. Koro ka giduoge e line mar categorization of schools to kendo pod giwewa mana gi midhiero achiel ni giwacho ni gigolo categorization to kya giduogo ni pathways go ma senior school ema biro nyiso ni category mar somo chalo nade. Kato giketo percentage ni ka percentage maromo kama en nyako dhi mane science, percentage maromo kama en nyako dhi mane performing arts to gi sports. Apani manendo giketho gimiluongo ni freedoms monego bed ni wabedo go masomo onego bed ni miyowa. Onego bed ni waratichwa mar somo ok onego bed ni ng'ato geng'o gi keto condition ni namba maromo kama en nyako dhi mane science kata dhi mane arts to namba maromo kama en nyako dhi mane sport. Koro aparo ni pod team no gima giketo nwa pod biro bire gimiluongo ni public participation. Nikech already wan gi somo madhi mbele ma pende ng'ur pod lich ma bende ne ogiwacho kaka ibiro tim. Gilanda ni jopuonj osendiki 56 e ndaloni. To ondikgi to ondikgi nang'o. Bende nitiere kaka oketgi e yo ma ginyalo deliver on competency based curriculum. Kato giduogo nyisowa ni ging'ado subjects moko. Subjects moko ne onge kata tiende chata chon. To giwacho report no ni kamae kaka magi subjects mo ochuno ni nyaka be ni deliver gimiluongo ni 21st century Kenyan mondo wabed competitive. Iwacho wach mar subjects go. Subjects go kuyiego nikech aneno ka endi